Ramogi jong dakika ena ochiko tok sachiela marokinyi kamora murama intiere ero kama na inya kumiero TV Ramogi eneno TWAK mokwongo okinyi makawuono TWAK mitayo kod an Joyce Oduora. Ramogi jong thuon wach mabende wadwa TWAK okinyi makawuono otudore kod Chano Boma Makare ma en kalor ni nyaka sani wadwa mana temo mar mondo mi waler ni Boma onego bedni ichano e yo machalo nade ahinya nyato gi sani mwang'eyo ni e piny Kenya kae wantiere kod bombe ang'wen madongo mabende jo Kenya ng'eyo mano boma ma Kisumu, boma ma Nairobi, boma ma Nakuru kaachiel kod boma ma Mombasa. Kata kamano chenro mopogore opogore osebed ka itimo e bombe makamagi maneno ni oldus boma gi e yo makare mar mondo mi picha margi onen e yo maber ahinya ne jolimbe mawuotho e counties mopogore opogore pacho kae ka gineno ni boma ni to chalo nade kipimo kod boma moko. Kata kamano jodak e county ma Kisumu osebedo ka ywak ka giseyo city manager margi ni ponono ketho kata muko kuondegi mag timo hala. E kinde ma ichano boma en ting' mar ng'a hie monego be ni chano boma e yo makare mar mondo mi kato bedo ni iduso boma mar mondo mi obede rang'iny moro to japiny oko bedo kod ywak mora. Mane momiyo Ramogi jong okinyi makawuono antiere kod wendo mano David Omollo obro bedo kotudre kodwa achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu mar mondo mi waporane wach wapuonjre ni boma onego be ni ichano e yo machalo nade. David oyawre ka intiere county ma Kisumu okinyi makawuono ichio nade to Kisumu bendo chio nade David? Maber kendo Kisumu wachio maber. Koyo ma tin ma tire town ma Kisumu lakini boma ma Kisumu wachio maber. Aya ero kama na inya David Omollo ka intiere county ma Kisumu. Ramogi jong mane wendo mabenda bro bedo godo achiel kachiel ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Kata kamano kapok wachako TWAK marwa yanga Ramogi jong in bende dagom mar mondo mi chwalnwa pachi penjo mora kok tudore kata kokalo e namba mar ote machuok 23 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Ka wachako TWAK mar okinyi makawuono dagom mar mondo mi wawinja ne report mabende no losno odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa mano Walter Nyambaga ka bende no temo leronwa ni tij city manager kata manager mar boma en ang'o eka wadhi mbele ko TWAK marwa wawinja ne monde. Piny Kenya ni kod bombe ang'wen madongo mokelo kanyakla boma Nairobi, boma Mombasa, boma Kisumu kanyakla kod boma Nakuru. Makaluwore kod chik mane ochuogi kod od bura mamalo e higa mar 2011 e katiba namba 184 kendo ne ochako doi 2019 kod higa mar 2022. Mamiyo chenro mag boma obedo mongirre katiba. Katiba yango ni bombe ichuogo kaluwore kod okenge mag dongruok kod nyama kaunti osegoyo kendo kamiti kokalo e tend kaunti kanyakla kod kamiti ema chwalo kwayo kendo menyo ni jodak moinge 2,000 ni boma kendo gikone to igoyo chapa kotenre kod chik mag boma namba 7 mar 2016 e thuoke mar 8 wang'e kanyo mar 2. Katibu chiwo ler ni tend kaunti ema chuogo bod mar boma moting'o ji 11 ma 6 kuomgi nyaka podh kod county assembly to ji 5 mamoko nyaka wuoge sekta mopogore opogore e bodno manyaka bed ni gin jo Kenya modak e boma no migwelo kotenre kod chik. Kaluwore kod chike matayo boma namba 12 mar 2012 lero ni meneja mar boma en lemo ma ipodo ne ng'ato kod tend kaunti e yor oro kwayo kendo igoyo gi kogno yo mawuyanga kendo mana thuolo chenro ma itayo kod bod mandiko jotije mag kaunti. Ka opogore kod keto e tim mise mag bod mar boma wapenjo tije mag meneja mar boma kaka ilerno kod jalony Rachel Omollo. Koro ng'ato kaka city manager en obiro mana no implement nikech joma board members ka gino ginyal wuok ma giwach niya Walter wan wadwaro ni inema idhi los ndara makama. Omollo lero kama teko mar meneja mar boma oyudie mar chwalo tije to kod jal mochiwo duoko kuome. Penjo maduong' ni to bende bombe mamoko onge kod meneja. Nairobi nigi city manager aparo ni luonge ni Mr. Waweru and Mombasa bende wan gi city manager. I'm not privy to the name but wan gi city manager nyaka Nakuru. Teko moyudo is the support ma board miye.
and the people motiyo godo. Koro yudo ni en obiro gi teko momiye gi board ni ok wadwar ji e yor Aga Khan. Koro en tije mondo advice board ni seche magolo jogi kani wadhi keto gi kama. I need your support. Bende yangore ni board mar Boma yudo omenda mar tayo tije kowuok e pok ma ichiwo kod od bura mar kaunti mag tayo tijege, pesa mabiro kod mwandu mochoki kod bodno e kinde mag tayo tije mage kotenda kod chik, pesa mabiro kowuok e hola michiwo mok dwoki, omenda mabiro mabodo kete mwandu kod jok mamoko, kod omenda ma komiti chwalo negi mawiye. En kakineno migepe opogre ni ministry bende tero budget seche misomo budget cha. Seche mitimo budget formulation e county e kaka kama the education department tero budget gi e kaka ja city bende tero budget mar running the city. Tibo yudo ni gin as opposed to these ones act oyienegi. Act mo wacho ni urban areas and city act oyienegi ni ginyalo ndiko proposal ma migi grants. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Haya, mano sigana mabende notimnwa kanyo kod Walter Nyambaga ka bende ne gitemo fuono matut ni tija manager en ng'a kata mano tije city manager en ang'o kata manager mar Boma ting'ne hie en ang'o. Omollo, ageno ni winjo TWAK, iwinjo sigana makamana achiel kachiel ka entiere county mar Kisumu kono kinyi makawuono. Kata kamano ji nyalo bedo ni penjore ni e kinde ma ichano Boma e yo makare, tij city manager hie en mane e chenro mar chano Boma? Kwa chako gi kanyo. David. Erokamano Joyce. Tij city manager en tich ma oyang maber e chikewa mantie Kenya ma iluongo ni Urban Areas and Cities Act. Chik ni nolose 2001 kasto chako loki matin 2019. Koro chik ni olero maber ni city manager en ochwalo tije mag board. Koro gimonego wang'i ka maber en ni tije mag board gin mage, nikech city manager en timo gik ma board okalo kendo gik ma board ondiko. En onge teko ma timo gimoro amora kien owuon. En otimo tije ma board ema okal. Chiko mar Urban Areas and Cities Act wacho niya, ka city manager omi tich, en mokwongo iyiere gi commission ma ochung'ne yiero jotije e county man Public Service Board. Koro en kosemiye tijeni, gimoro amora otimo ewi board. Mokwongo ibo yudo ni board loso chike matayo bombe. Koro en ka board oseloso chikegi, obiro konyo board mondo chikegi olu makare. Kaka koro Kisumu nyalo bedo ni board oloso chike mag keto Boma obed maler. Koro bro miyo ni en tije en luwo ni Boma obedo maler, kendo joge ma otiyo godo technocrats mantiere kanyo bong'iyo ni Boma obedo maler. Mar ariyo, board bedi gi tich mar inyalo miye mar loso infrastructure, ndara, chirni, drainage, kuonde ma pi luwogo. Koro board kose luwo gini to koro ng'ama ng'iyo ni gigi olos maber en city manager, nikech city manager ochalo CEO mar Boma. En gi joge motiyo godo. Kendo city manager, gima nyaka wang'e ni city manager ok ti kende kiwuon. En otiyo gi jolony, nikech ofise kae nitiere japang Boma, nitiere ng'at ma
ng'iyo en gi engineer kendo en gi ng'ama ng'iyo alwora. Jogi te city manager tiyo godo. Omiyo sama city manager bini tiyo, ong'iyo paro kuom jogi te ma entiere godo kae. Erokamano Joyce. Aya, winji kanye yo makare ahinya. To bende ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo ponono thothne Boma ma Kisumu ema winjo ka city manager mare ponono akiana wach ni otiyo ahinya kaloro ni kinde ka kinde ene ma winjo chenro mopogore opogore motimo mamiyo jopiny ywak matamra gi nono. Kata bedo ni wacho ni ok onyal timo gino ki en ahinya tang'e ni osebed kiseye kotudore kod chenro mag muko kuonde ma ji tiye kata ponono riembo joma tiyo kumoro kiterogi kumachielo. Iwacho kanyo no koti kende oluwo gino maboda owacho. Ang'o momiyo ponono bombe mamoko wantiere kod boma ma Nairobi kae, wantiere kod boma ma Mombasa kaachiel kod mano ma Kisumu kaachiel kod Nakuru. Ang'o momiyo bombe mamoko go ok wawinja mbi mar city managers matiyo e bombe ma kamagi kinde ahinya te kinde michano boma. David. Erokamano Joyce. Koro gima nyaka wang'e ni ati ni chik mar Kenya ntiere gik moko mopogre opogre. Mokwongo wan gi boma miluongo ni city county. Ma boma men itaye kaka county. En ok taye kaka boma mamoko. Gin bombe ariyo e Kisumu ka, e Kenya. Boma mar city county en boma mar Nairobi gi boma ma Mombasa. Gin governor ema ibro winjo katimo gik mang'eny iye nikech governor itaye kaka county. En mane Jachan ni ebwo ni gimoro amora motimo nyaka gi consult gi governor. Mano en e boma ma Nairobi gi boma ma Mombasa. To boma machielo kaka Kisumu, Nakuru, kata Eldoret mabe nosebedo city. Boma go gin gi city manager. To city manager is answerable to the board. Omiyo ibro yudo ni ng'eny gik magitimo gin miwinjogi. To nkech gine makoro jopiny romo kodgi achiel kachiel. Jopiny neno gima gitimo gine ma giromo godo achiel. To koro embibo ni gitiyo matek lakini nikech gine ma giromo gi jopiny achiel kachiel. Lero kanyo makare ahinya David kata kamano. Ting' mano mar city manager hinya kutudore kata kuwuok wanyalo wacho ni e sirikal mano mar loch gwenge mano mar kata counties mag onego bed mane mopogore kod seyo mosebedo kwano kiseyo godo kata city manager e county ma Kisumu. Wacho kanyo ni e county ma Nairobi kaachiel kod county ma Mombasa ponono governor ema nyalo bedo ni omako chenro mopogore opogore mag chano boma mano mopogore kod city manager. Kata kamano ting'ne hieto nego bed mane mar mondo mi ponono seyo mosebedo kwaneno kiseyo godo kata city manager e county ma Kisumu kono kikwane kaponono landore nyaka counties mamoko manitiere kod bombe. David. Erokamano ahinya Joyce. Gima nyaka wang'e ni ati ni chikwa wacho maler ni city manager en nyaka luw gik ma board wacho kendo gik ma board ong'ado. Koro ei tijege gie achiel kuom gi gin tijege wabro ng'iyo ka ni gin board owacho ang'o ni kendo board dwaro gin ang'o mondo gitim. Kasto be gima nyaka wang'e maber ni board be imiyo teko gi county. Koro city manager gik mabro timo en kaka achiel kuom gi gin tije ma board timo ma board ong'ado. Achiel kuom gi en pango boma mano tich mar board. To tich mar board ni ibro miye city manager. To city manager ok bi time en owuon. En obiro miyo technocrats ge kata jolony magi gin jopango boma magin urban planners
mibro ndike county kendo sani ibro yudo ni county ka county nigi city planner ma nigi lony mar pango boma. Koro gigi kotimo to oyudo advice koa kuom jolony gagie. Omiyo sama koro waketo gik moko mang'eny ne city manager onego bed ni wang'iyo niya city manager gimotimo ni en oa kumane nikech gimoro amora motimo nyaka obed ni en gi decisions moa kuom the technocrats. Mar ariyo nitiere chike moko ma board be bro ng'ado to chike ma board ng'ado gie nyaka bed implemented to ka board implement gi to ng'ama gibro miyo mondo implement chike gi en city manager to city manager ko implement e wuon obro biedo gi technocrats gi ma bro implement. Achiel kuom chike ma sani e county ni godo gin chike ma keto ler e alwora mano waste management. Chike moko be maginyalo loso kaka gineno ni onego bed ni gitayo boma gi. Koro city manager en tijege lach kalure gi tich mibro miye gi board. Ok wanyal wacho achiel kachiel nikech kata king'iyo chik ma Kenya Urban Areas and Cities Act en aina gimondik matin mowacho ni en obro bedo gi tich momiye gi board. Ato chenro ma kawatwa kutudore kod chano boma e yo makare wacho kanyo ni boma onego panga e yo maber. Boma onego bed ni pango e yo makare mar mondo mi oywa joket mwandu e yo machalo nade kata gino kenge mage monego keti e kinde mag pango boma mar mondo mi oywa joket mwandu e yo makare maponono jopiny oko yudo hinyruok kata oko winjo lit moramora. Mana kaka iwacho ni onego bed ni city manager kata e chenro mar city manager onego bed ni ong'iyo ler mar boma ponono kuonde mitime ohala bende itimo e yo mochanore kalure ni mago duto itimo mar mondo mi oywa joket mwandu. Kata kamane kinde ma ipango magi duto onego time e lai mane ma japiny oko ywak japiny oko winjo lit moramora. David. Koro pango boma mokwongo kaka walero ni ok en directly tich mar city manager kaka tijni nitiere jok ma advice city manager ma gin jopang boma. Koro jopang boma gi gin ma gibro ng'iyo kaka boma bedo maber kendo boma bedo maler kendo boma bedo gi gik ma nyalo miyo odongore. Pango boma mokwongo en omiyo boma dongore kendo economy mar boma no bedo ma vibrant. Koro ere kaka inyalo pang boma maber nikech mano e gima nyaka wang'i. Pango boma maber ichako mana ga county kata institution mapango boma no nigi experts maber mantiere mapango boma. Counties kaka magwa gie mokwongo nego gibed gi jok manyalo konyo gi pango boma kaka jopang boma kochakre malo manen city planner kabiro nyaka piny ma nyaka jok matimo inspections gentiere jok mapango boma. Koro mano e chakruok mar pango boma maber. Kosebed gi mano to koro nyaka gibed ni giloso a development plan mar boma ma gi dho ngere wadendo ni local physical and land use development plan. Koro local plan ye ibro yudo ni obiro tayo boma kaka onego bed ni gimoro amora mitime boma ni nitiere. Koro kaponi boma onge gi gima chal kamano to biro miyo boma ni ok dongre maber nikech economy mar boma is rely on gimoro amora mantiere local physical and land development plan ni. Mar adek en ni boma kidwa pang maber en ni nyaka oyie mondo implementation mantiere plan ni en gik ma inyalo luw
shida ma wan godo e pango bombe wa achiel en ni ibo yudo ka boma moro nigi plan molos maber lakini siasa mang'eny donje sama koro idwaro ket gik moko mantiere plan ni kare iboro yudo ka gik moko mang'eny lokore ma koro gik mantiere plan ni ok bed makare koro mar adek no mar wacho ni nyaka jotendwa oyie mondo gik mantiere plan ni be obed implemented kaka Jachan Boma oketo mane mabiro miyo boma pangore maber koro kapo ni mago kolu tibiro yudo ka boma dongore achadha kendo biro miyo ka boma onge gimoro ma bedo makare ai hiena mar adon wakaw yoyo mokwongo mondi nyakwara Ramogi Ajwang pod wantiere twak wamodho mana pi matin kaeto waduogo wadhi mbele kod twak kapod antiere kod David Omollo mano Jachan Boma entiere studio marwa ma Kisumu kik idhi mabor. Apenjra ka ng'ani timo arus adier koso nitie gimoro ma en ochano. Ting'eyo ni bang' rango picha ni maber neno ka gima ini Onge ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Ing'eyo ni ok en mana jaoda to en osiepna maduong'. In fact, Sarabjit neno ga majaber ahinya samora mora ma en odhaw koda. Golo mar rumba siko kinde duto. Merci. Cherio, ami rumba mokwe, tango kodi mbaka bende. Kwa kikuwa eno, emakelo niye. Tiedero. Kiso Kangeso, Saparo Diambo. Manera TV. Serge. Mohamed Kudus en jatugo masulo mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Nyakwara Ramogi Ajwang machiegni kende twak mar okinyi ma kawuono med tudri kodwa kichwalonwa penjo paro moramora kotudore kod thuon wach mwatwake kawuono motudore kod Chano Boma. Ote mi bende mibiro bedo kichwalo wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel kawadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod David Omollo Jachan Boma ka entiere e county ma Kisumu mane studio marwa mantiere county ma Kisumu. Kawadhi mbele kod twaka David okinyi ma kawuono. Nyaka sani mana kaka isewacho ni nitiere kata ponono nitiere kata kuonde moko kata nitiere bombe moko mabende osemedore pacho kae. Ponono ka wanyalo wacho ni en ang'o mamiyo kuonde moko iketo boma kata obed city to kuonde moko ok bed city. Ponono nego bed nochope rang'iny mane mar mondo mi koro luonge ni ma en boma. To kendo bedo mopogore kod kuonde moko ma ponono nyalo bedo kata kaka municipal kata ka nyalo bedo kata kaka ponono iluonga ni municipal kata ikete rang'iny mar municipal ma ok ni en rang'iny mar boma. Ang'o ma keto gimoro mar mondo mi oluonge ni koro en boma? David. Erokamano Joyce. E boma e chikewa ma Kenya kae nitiere pod adok mana chikwa miluongo ni Urban Areas and Cities Act. Chik ni ene ma otayowa e gimoro amora mwatemo keto ni boma chalo nade kata ni boma obedo nade ni en boma maduong' kata en boma matin. Wan gi boma mopogore opogore kaka mokwongo e chik ni wacho ni wan gi chiro ni biluongo ni boma. Koro chiro ni chik wacho ni nitiere
tiere gik mil ing'iyo mondo obed categories ni en chiro, tiere gik michako ing'iyo mondo ochak obed categories ni en town. Town ben tiere en category machielo. Kasto ntiere municipality, kasto ntiere city. Koro categories ang'wen gi, mokwongo mondo boma obed categories ni a city, wang'iyo ni ji modak e iye rom nade. Koro kapo ni boma ntiere ji ma 250,000. 250,000 boma no oromo bedo categories ni a city. Bang' mano to kuma ji odake ma 50,000 mano kuma biro bedo categorized as a municipality. Town kuma ji odake ma 10,000 mano 10,000 biro bedo categorized kaka town. Kasto a market en kuma ji odake maloyo 2,000 mano biro bedo categorized as a market. Bang' mano ntiere services monego bed ni ntiere within these institutions ma boma gi. Ma kumoro amora ntiere e chik oluwo maler. Kaka onego bed ni a city ntiere gi services ma romo kaka hospitals ma level ma 6. Mano teaching and referral hospitals. In a city onego bed ni en gi kaka stadiums, en gi international stadiums, not kamana stadiums, en gi international airport. Mago onego bed ni ntiere within a city. A municipality bonego bed ni ntiere gi gik machalo kamago. Koro mago e gik matayowa mondo wang'i ni wanyalo keto kamoro ni en a city, en municipality, kata en a market, kata en town. Erokamano Joyce. Wasoma ne moko kuom ote mabende aneno ka joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Jwang' nyisi ni nyalo chwalonwa ote ma kamago kokalo e namba mar 23600 kata Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Wantiere live nyaka YouTube Ramogi TV, bende nyalo yudowa kacha achiel kachiel. Mar mondo mi chwalnwa penjo kata paro moro amora ma intiere godo kotudore kod twak marwa okinyi ma kawuono. Joneno magwa bende penjo moko ma David biro bedo ka duoko achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abiro bedo ka somogi achiel kachiel. Kwa nyalo mana chako kod ote mokwongo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Wacho ka eno yawre Joyce, nitiere gik monego bede boma. Wacho ni security, ler gi pi, to kirango thoth bombe mathurka arita kwe rach, ji inego kendo imayo. Manyalo riembo investors. Penjna wendo ni ponono ni city manager odhi mbele kwa chokanyo ni ponono city manager jamibadhi. Ere kaka jopiny nyalo address wachno. Mogik, ka jopiny ok dwa city manager, ere kaka ginyalo timo mondo owinjgi. Aluo twak ka anu moja. Mano penjo ma David biro bedo ka duoko achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Ote machielo mar Haman Oliech penjo ni board ni gitimo gik moko ka ok gitudore gi jopiny. Mano penjo mopenjo kanyo. Board timo gik moko ka ok gitudore gi jopiny koso en Haman Oliech. Erokamano ahinya Haman Oliech kaachiel kod Ruth Nyathi Ochieng'. Nyakora Ramogi Jwang' med mana chwalo ote magi wabiro bedo kwa somogi achiel kachiel. Wachak kod penjo no mano mar Haman Oliech. David kiwinjo penjo makamano, penjo ni board mabendi wacho ni city manager e kinde ma otayo chenro mage ok onyal timo kien nyako tudre kod board. Kata kamano board makamano onego bed ni giwinjo jopiny kose gitima tima gino ma ok giwinjo gino ma jopiny wacho. David. Erokamano Joyce. Board onego bed ni winjo jopiny. Kendo chik mar Kenya ntiere kumiluongo ni Citizen Forum. Citizen Forum ni en kuma oyie ne jopiny mondo ochiw pachgi e gik machando boma ni. Koro board e kae e Citizen Forum ni ema city manager oloso chenro ma jopiny nyalo kelo kata nyalo wache pachgi gik machando jopiny. Koro ka city manager osebedo piny gi Citizen Forum ni mose neno ni gigi machando jopiny, koro ginie obro kawo to tere board. Ma koro board bro winjo ni kama e kaka jopiny dwaro, to koro wanyalo timo nang'o. Nikech e board kae
city manager en ex official member. Koro obro bedo from the obro golo wache citizen fora kuchocho to kelo e board ka. Koro nyiso niya nyaka gima jo board kalo bed ni jo piny be nigi pachgi. Ero kamano. Ruth nyathi oching bende no penjo moro kanya gino ni winje. Dhi mbele. Kada duoke kapo ni city manager en gi mibadhi kata otimo gimoro amora marach to chik bo wacho ni ntiere thuolo ma imiyo jopiny mondo ndik petition. Koro petition written petition ni mondik ni ibo tere e county. Kosetere county to ibro wiji ni jopiny nigi ywak makama. To koro ywag ni kasti ibro wiji ni ibro winje kapo ni en gima nyalo miyo igolo manager no tigo ibro gole. Koro en jopiny be nigi teko mar golo city manager. Ilero kanyo makare ahinya to bende aneno ka penjo moko bende pod donjo ka mana kinyalo nuoyo ne janeno marwa kae ponono ko winje yo makare. Openjo ka ni ji adi madwarore e gweng' mondo yud nyinga mar city mano Christopher Opondo. Inyalo mana nuoyo ne mar mondo mi obed kod lera e yo makare. David. Ji madwarore e mondo bed a city en 250,000. Mano gana 250 mondo gweng' obed ni city manager. Ok en mago kende, nitiere gik machielo ma bibro ng'i mondo kamoro oluonge ni en city. Ibro ng'i nyaka services mag provide kasto be gi pesa, cash flow, ni ginyalo golo pesa di nikech city ni odogo bed ni city ni odogo bed ni embe nitiere pesa moko ma ginyalo golo magitimo ang'o magi nyalo dongore godo kigin. Koro mago te ibro ng'i mondo kanyo onene ati ni en city. Ero kamano. To David king'iyo bombe mwantiere gode pacho kae mano Nairobi, Mombasa, Nakuru kachel kod Kisumu kama intiere okinyi makawuono. Bende gichopo gigo duto madwarore mar mondo mi oluongi city. Inyanya ko tudore kod wechego mag dongruok kachel kod kata gigo magintiere godo bed kembe kachel kod chenro mopogore mag dongruok kod nyalo mar nyayo omenda margi kigin mar mondo mi gidongre yo makare. Bende gichopo rang'iny gadiera osepo nono tisga ni city to ok gichopo rang'iny madwarore kaka chik wacho. David. Ero kamano Joyce. Bombe wa mobedo kaka ni city kaka municipality achiel kuom gik mang'iyo mondo bed gi ni atini gin city kata municipality iboyro ni ng'eny gi ochopo rang'iny ma idwaro ni giluongi ni city. Kopogre gi mano bombe wa miluongo ni municipality ema iboyro ni moko kuomgi iluonga ni municipality lakini ogichope rang'iny monego bed iluongo ni municipality. Gin iboyro ni gichopa e rang'iny moko achiel kata ariyo kata adek moko iboyro kata ni population moboyro kata ni giromo kata ni en services gik ma gigolo lakini bombe wa madongo kaka Nairobi, Kisumu, Nakuru, Mombasa ginto gichopo rang'iny minyalo luongi ni city nikech gik ma gintiere godo standards mantiere chikewa gikalo rang'iny no. Mokwongo en population. Kisumu population ne en okalo rang'iny mar 250,000. Ngiso ni mano onyalo bedo a city. King'iyo kata services kaka airport, en gin international airport, mangiso ni okalo rang'iny no. Subtende yudo ka en godo ma okalo rang'iny no. King'iyo kata waste management mare ni kare. Kibro ng'iyo
other services mantiere within the city, ibo yudo ka bombe madongo dongo nitiere. En mana kochopo kuma koro dhi piny kaka municipalities, ibro yudo ka bombe moko ok chopi rang'iny no. Nyaka sani koro ka bende podi ne wawacho ni ting' mar jago monego bed ni ng'iyo ni boma ochan e yo makare en mano mar city manager kata manager mar boma. Kata kamano onego bed ni yiero manager mar boma e yo machalo nade, ma ponono ng'ato ok bi wacho ni wan manager wani ok wadwa, ponono miwa manager machielo. Yiero mar manager mar boma itime yo machalo nade mar mondo mi ochana ne boma ne yo makare mondo jopiny oyud dongruok madwarore kaluwore kod rang'inya mar boma no. David. Koro yiero mar boma yiero mar city manager mar boma ibro yudo ni timore mana kaka other positions mag civil servants. Ibro mana lande kaka ibo land tije machielo mag civil servants gi county public service board. Ka county public service board osilendo to jopiny bro oro kwayo margi mag bedo city managers. Achiel kuom gik monego mwang'iyo kachacha en ng'ama nigi degree mar in management, mana yako kete chik. To kaka wan jopang boma, waneno ni gini onego oride mondo oneni ng'ama da bedo city manager nyaka bed gi lony mar pango boma. Kiko beda ng'at moro ma otimo mana management kende, nyaka bed gi lony mar ong'eyo mar pango boma, nikech city manager ni obro bedo gi tich mathoth mang'enyne gin pango boma. Omiyo mano to nitiere e chik, lakini onego bed ni waride matin kaka jotendwa mantiere e county mondo oneni. Koro ka public service board oselendo to ng'ani ibiro tere e vetting matimne interview maka poni okalo kasto ibiro tim ang'o, ibiro yiere. Koro kamano eka chik ma Kenya wacho. Nyakwara Mugejong mede chwalo ote magi kata penjo mora mora kutukale yore waduto te mag tudruok. Pod abiro bedo kasomo gi achiel kachiel kwantiere e TWAK kod David Omollo ma en Jachan Boma entiere studio marwa e county ma Kisumu. Bende iselero yo makare nikech wang'eyo ni e county ma Kisumu ponono ang'o makelo ni kinde mang'eny kwatiyo mana gi ranyisi e county ma Kisumu kanyo waseneno ka imuko kuonde ma ji time ohala. Nyalo bedo ni e kinde mokalo chien ponono city manager mane ntiere ma ok nochano boma ne yo makare makoro kochopo sani to koro imuko kuonde ma ji time ohala kosang'o matimore. Kaloni waneno ka jomoko bende idaro kuonde gi mag timo ohala ma ponono ncha ging'eyo ni customers mag ging'eyo ni kanye minyalo yudgi e itero gi kuma chielo. Ang'o makelo mage inya kotudore kod chenro mar chano boma to ng'ama onego bed ni seyo hie e chenro makamano. David. Erokamano Joyce. Ng'at ma onego bed ni pango chano boma maber e city kata e municipality kata e town. Tijni mokwongo wang'eyo ni chik wacho ni ati ni en tich mar jochan boma miluongo ni city planners gi city gi town planners mantiere e boma no. City manager en overall executive officer mag jochan boma. Koro nyiso ni ka jochan boma oseloso tijigi to gibiro tero ne kuchocho. Koro kwa boyudo nati ni gik moko timore e boma kae maricho richo kaka ni jok moko igolo ang'o, ok wanyal nitiere gik mang'eny matimore momiyo manyalo kelo mago. Ibiro yudo ni nitiere gik moko mane jopiny dwaro notim to nokolu kaka onego bed ni timogi. Emomiyo koro ibiro yudo ka ji ogedo kumoro to bang'e kaka igologi kanyo. Maybe nokoyud pachgi malong'o sama ni chano bomani. Koro mago be nyalo timore. Mar ariyo,
ntiere mibadhi moko be nyalo timore ma iye kae ng'ato bedo donja to chiwa kuonde moko mokono be ni time gik moko makare kasto bang'e ka jok machielo donjo e ofisno to kada timo gik moko makare kasto iboyoro ni jok moko ema kod imuko utegi jok moko igolo kuma ne gintiere. Mago luwore ka ng'ato okawo kata lo mok mare to dhi ogede. Nyakwara Mugia Jong wagoyo mos ahinya wabedo kod ng'ikruok e yor tudruok kod David Omollo ka intiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kata kamano kaka pile wacho ni gik molos kod lwet dhano nyalo bedo kod chochni matin. Kata kamano ng'eni waloso mana tudruok ma kamano kendo wabro bedo ka wadhi mbele kod twak marwa mana e thuolo matin kowuok sani. Nitiere ote moro kanyo ma bende dagom mar mondo mi asomane akia ka David winja. Kata kamano abro bedo kanweyo ne tok ka waseyude e yo makare. Anyisi ni penjo paro mora mora ibro bedo ka ichwalonwa okinyi makawuono. Ote makamano kinyalo mana ketna mar mondo mi asom achiel kachiel. Kalo ni magi moko kuom penjo ma joneno magwa nitiere godo okinyi makawuono. Christopher Pondo wacho ni an Christopher Pondo Agunda penjo to be city manager be ni kod office to en kod cabinet mare to ka en kod cabinet to iyiero e yo manade kata e yo mane. Mano penjo mabende David bro bedo ka duoke kine ma wabro bedo kwa seloso weche mag tudruok okinyi makawuono. Kata kamano Nyakwara Mugia Jwang nyaka sani kalure kod lipot kata kalure kod nondo mabende ne watimo odiochieng' manyoro nyaka sani lemo mar manager mar Boma lemo no ichiwo kod attend county jok madwaro nyaka or kwayo. Kapo no ni dwaro mar mondo mi bed city manager nyaka yor kwayo nyaka go kwayo go kogno itime mane yo mathuolo kendo mauyanga ka bende itime kod boda mondiko kata mandiko jotije county. Kapo nono ni dwaro lemo mar city manager Boma mora mora mane yo makare mabende luwo godo. David ageno ni winjo penjo mabende Christopher openjo kanyo ni city manager be entiere kod office to ponono entiere kod cabinet mare to ka entiere kod cabinet to iyiere yo machalo nade. To bende ang'eyo ni nitiere wach moro mabende okewa yude yo makare kalure kod ng'ikruok e yor tudruok mana kinyalo dhi mbele David. Koro erokamano Joyce. Gima natemo wacho maber ni bombe wa gimomiyo gibedo gi chandruok mang'eny miboyudo nati ni igolo ji kuonde ma gisedake igolo ji bath ndara en ni wan jok modak e boma iboyudo ni ntiere mibadhi moko ma timore kuonde ma sirikal yudo ka ng'ato okawo lo moko onego bed ni mare kasto bang'e ibro gole. Koro gini ok wanyal keto lawama kuom ng'ato achiel specifically. Gin chain of events mibodo kotimore ka. Koro ok inyal wacha ka nati ni kae mane gino timore momiyo wagol gini. Koro gin gik monego bed ni ng'iyo malong'o ni gino nochakore kanye. Achiel kuom gik minyalo yudo kata mano timore Kisumu kae achiel kuom gien Oile Park. Oile Park kane nochakore kaka park ndalo mane pod wantiere gi county council. Tibro yudo ni jotend county council nodhi obedo gi mibadhi iye kae ma giketo ji koro ochako use i park. Bang' ka gise use i park ka gidhi giloko koro ging'eyo ni ji ong'e ni kanyo chiro. Bang'e no ka koro telo manyien donjo to wacho ni kacha ne en park to koro ang'o miyo ji use. Bang'e no ema koro giboyudo ka sami golo ji kanyo to ji chako go koko nati ni gima timore kae ok en gima ber to en mana nikech ng'ato nokoluwo chik makare. Mar ariyo abodoko penjo machielo ma openji nati ni cabinet be city manager nigi cabinet to iyiero gi nade. City manager onge cabinet. City manager nigi technocrats en gi jolony ma miye paro
achiel kuom gi gin jopang boma, planners, urban planners. Magi jok ma ntiere offices mamiye boma, mamiye par. En gi engineers ma be miye par. Kendo en gi architects, en gi environmentalists, en gi accountants, nikech kae be nyaka pesa be nitiyo godo. Koro jogie gin jok ma ondiki gi board. Ondiki gi board through County Public Service Board. Koro County Public Service Board lando thuolo mag jogie. Gilando thuolo mar city planner. Gilando thuolo mar city engineer. Gilando thuolo mar city architect. Gilando thuolo mar environmentalist. Koro jogie ema biro bedo piny together a technocrat team mar city kai to gi make decisions mag within the city. Lero kanyo makare ahinya David ka intere county ma Kisumu. Thuolo marwe maneno karumo wadong' mana gi daka matin kende to wachopo e giko mar twak mar okinyi makawuono. Kalone odiochieng' makawuono chieng' tich abich waiko ne joneno magwa chenro ma iye lach. Dago mar mondo mi asoma ne mana ote moko kendo ka waloro twak mar okinyi makawuono. Kaita abiro chiwo ni thuolo mar mondo mi iwach wachni mogik ka waloro twak marwa okinyi makawuono. Ote makamago asomo gi achiel kachiel mar mondo mi nyako Ramogi Ajwang' bende onena ne gino ma joneno magwa penjo odiochieng' makawuono. Odeka wacho ni muko structures to be miyo boma bedo maler, lakini there should be alternatives as sources of livelihoods are affected, which affects daily cash flow in cities. Mano wacho kanyo ni SMEs are the drivers of the economy. Erokamana inya kuom ote makamano deka. Christopher Pondo wacho ni mano Christopher Pondo mar Masasia Ligela. Puoch kuom Ramogi TV ber ka wadwa Chano Boma watemo wakel jogo molony e pinje maoko kendo watimo ka watimo kamano wabo bedo gi bombe kata gi molony. Erokamana inya Christopher kuom ote makamano. Omamo John bende wacho na winjo twak makare. Chano Boma miyo boma bedo makare. Erokamana inya kuom ote mabende uchwalonwa nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono. David Omollo wachni mogik ka watieko twak marwa okinyi makawuono. Inya hinya kotudore kod Chano Boma e pacho kae. Bende nyalo nyisowa ka bombe wa e pacho kae bende osechane yo makare manyalo lombo kata joket mwandu mawuok e pinje maoko gibie kata bombe wa mopogore opogore ma ok mana boma ma Nairobi ka kende ema ponono gikete mwandu. David. Wach mogik madang'is jokanyanam ne ni bombe wa mantiere Kenya kae gin rang'iny mopogore opogore to pok gichopo e rang'iny mag bombe mantiere wanyalo wacho ni international towns and cities. Wach madag akon jokanyanam en ni kaponi jokanyanam dwaro boma maler kata boma maber, boma manyalo ywayo dongruok, manyalo ywayo economy mar the region, en ni nyaka wabed ni watiyo kamoro achiel kendo wagolo paro achiel ma kaponi in gi pachi moro to ka oluong citizen forum kata ka oluong forum mag loso boma tibiro tigolo pachi. Gima timore marach en ni iboyudo kata ka iloso boma to oluong forum mora mar jopiny tiboyudo ka ji achiel ariyo adek ema biro kanyo to golo pachgi. Kose golo pachgi to ibiro ti gi pachgi tiloso godo boma. Kose pango go boma to bang'e no iboyudo ka jok moko kara pachgi noko kaw. Mano kelo shida tich ma pango boma. Koro pango boma mag wa poko bedo maber to the highest level mwadwaro. Waboyudo kata ka boma wa mag mantiere mashinani kuondego kaka Homa Bay, Siaya, Migori pok gichopo rang'iny moko ma ni malo. Koro onego bed ni kaka wan county wa ondik jopang boma. Gindik jopang boma manyalo konyo
e pango boma maler, iboyudo ni counties pok obedo gi jok pango boma moromo. Mano miyo pango boma ok bed makare. Koro kapo ni jo county nyalo ndiko jo pango boma manyalo konyo pango bombewa, to bombewa biro bedo e yo makare. Mano e gima dawe godo jopiny kendo dawe godo jokanyana. Erokamano ahinya David Omollo, Jachan Boma ka intere kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabede twak wapuonjane nyako Ramogi Ajwang' yore mopogore opogore ma inyalo chan godo boma mar mondo mi bombewa mayudore pacho kae obede rang'enya mag bombe mayudore e pinje maoko. Nyako Ramogi Ajwang' ageno ni yudo paro maleo kanyo kuwuok kuom wendo marwa mane wantiere godo okinyi ma kawuono. Achope giko mar twak mokwongo okinyi ma kawuono, kata kamano yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani tok yweyo to Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokeo nyaka Tsango donjo kae kod chuny banjo, omiyo med mana kete e Ramogi TV. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto thotieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Idhi mna winjo kilando e TV tinena e radio ni table ame mbuni ayo tigwe ba. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile